mai tija masomo adwa tiye e level ma ber mogik. Nitiere challenges kuom riembo mijumbe nikech ondiki kendi owuon. Nyalo bedo ni ochuli pesa matin, nyalo bedo ni omiyi mzigo mang'eny manyalo hingi. Mzigo mang'eny go chalo kama: kisebedo kode nyaka Friday, to Saturday gi Sunday terna mama kamoro, terna nyithindo kamoro. Mani ng'e ni ok omiyi nafas mar yweyo. To tij mijumbe ok otich mayot ne driver, otek. Oluonge bura e constituency on Tuesday. Odwa nobede od bura Tuesday saa 8. To un Nairobi. To en gi driver di achiel. Kuri dua ka ichop constituency, utim bura cha 2 hours, kendo uchako ringo donji e od bura saa 8. So iyudo ka driver ma bedo gi mijumbe en gi tich mang'eny. En gi tich mang'eny. Iyudo ko bedo gi tich mang'eny. Ma yudo nafas ma onyalo yweyo go tin ga. Mana dieri mantie tin ga mondo yud nafas mar yweyo. Mano dieri mantie. So challenges go nitiere kuom bedo gi mijumbe mopogore gi minister. To ere tudruok mathoro bedo e kind jariembo gi jatelo? Kich samoro kaka nanyisi kuom ranyisi sani wantiere gi jariembo mar mosenindo Charles Ong'ondo omake kendo kete iye. En achich nyaka sani ok wanyal wacho ni watude achiel kachiel gi wachni, kata kamano ichich ni nyalo bedo ni ne entiere kod to moro. Ganda moko bosebedo ka wacho ni gite giduto ne ok gimiluongo ni ne ok gi react kata ne ok gi mutni e yo moro manyiso ni nomonjgi. Maketo ukama nade kiriembo ng'amideo? Ere tudruok mojibe ni bedo godo kode? Bentie sama nyalo gik makoro chunyi omoni jok, to kopo ni chunyi ojok, winji timang'o? Winji or barupi we tijni, kose dhia mbele kama kichul bills, kata kamano ka gimoro marach obiro, minyalo kata miye gibo matin ni konye wach moro, tinyalo wuok. Anyalo lero ni kanyo ni asewacho ni riembo jatelo tek. To kaluwore gi ndacho ma Nairobi ka, driver ma ong'eyo tije ni uting'o jatelo, nitie gik moko adek e gari ka monego bed ni ok kaw second 2 kapok icheko. En side mirrors, ni wan gi mirrors 3, koni gi ka. To ng'e ni ma nyamburko matin, obed Prado, obed gari matin, en gi kios 3. So onego bed ni driver en alert seche te kitingo ng'ama ideo. Ma ok irit ni jarit cha mo. Ma ok irit ni jarit. Nitie kama gimoloso gi jatelo, mung'eyo gi jatelo konego bed ni jarit ng'eyo. Gima jarit uloso gi jarit konego bed ni jatelo ng'eyo. Gima jatelo loso gi jarit opogre. Nikech ma askari mobedo trained ma kata ka yo nya tieko uteu ji ariyo. So en loso siepe kindi gi jatelo. Loso siep nyaka ubed ni uloso seche te. Kuchiew gokinyi, ng'ama onego bed ni nyisi kama idhiye en jatelo. Owuok e ot ni pap, wadhi ofis. Weche rumo gik miwacho e gari ka koro onge. En simbe ne modich go ini deal gi ndara gi side mirrors. Kineno ka ng'ato dwa chachi ka, ma in pachi kik bede mbaka. Pachi onge i gari ni. Kati wacho wach mane, pachi be kato kelo mbaka moro. Giwacho gi bodyguard. Nikech tiji emiti. Kiki wuog ni mbidwa contribute. Ok inyal contribute. Contribute ing'e ang'o? In ing'e ndara. So tiji en mirrors 3 gi. To bende ka in e ndara ka, ok inyal keto mitoka machiegni gi mitoka miluwo mbele. Nikech in case of anything, it turn left or right. Kata bugo nitiere, bugo no ibro ruke. Minyalo pusori kata. Minyalo pusori go. Nikech nitiere distance mineno ma Nairobi ni. Ji keto nyamburko machiegni. Kiwe nafas matin to ng'ato goni pip pip songa. To in iwuon ing'e ni ka songo, anything can happen. So nyaki we nafas ma in nikech askari mar traffic obiko ni songa weka karibu. Nikech ong'e ni tiyo tiji. Nitiere distance momi drivers 70 meters on a highway. To on kaine jam kete 40. At least you have a space to move
Makatek to imbi wuok. To imbi wuok. So kaluwore gi gik mineno timoregi, ka driver in alert from town to another roundabout, onego bed ni iseng'eyo ni nitie ng'ama luwi. Ki ng'ama sharp, ka in driver mobedo train ma sharp. To from distance mar the next roundabout abung'e ni gari ni ogo koda roundabout. To kano oluwa, we aluor kendo diriyo mondo ane ka bembe oluwa. So you go round. Yes, itugo gi wiyi neno to ng'ani oluwa koso ok oluwa. Or ka en ja pikipiki oluwa koso ok oluwa. So nyaka ibed alert. Number 2, nitie driver ma mijumbe ondiko pok nowinjo kata much lisasi nyaka ne piny chakre. Pok nowinjo lisasi to komuoch nang'o. Nikech lisasi komuoch, nyocha winjo ka spokesman machon Mr. Owino wacho ni lisasi komuoch, the first thing ikwongo nindo piny. To koro kindi gi steering ka idwa nindo piny kanye. To gari ni en automatic, ok obi tho. Ichung' iketo parking, uchung' e jam urito mondo yawnu mondo ikete drive. To iwinjo muoch gimoro. Gari ni pod omoro kotho. Kar steering ni betin, indi tim nang'o. Kane ok iweyo space. Kane iweyo space tibiro nyono mafuta kato dhiko. Kati donje bugo. Kati donje bugo. Kati dhikon. Kati dibiro tuomo gari makoni. Mondo mi donje bugo nyiso ni jarit cha no sekwanyo aerial to. Yes, no sekwanyo aerial. So, magi gin gik ma ka okini driver ma nyene ntiere tich ma ng'ato tiyo mamare. Manonyo iluongo ni passion. Mamari, ma to tija. Kina tiye maber. To nitiere driver ma ng'ato gola kane riembo brobox mating'o mera. Ni nyathi nyamera moro driver miyago uru. Pok nodonje Prado nyaka ne nyuole. Koro yudo Prado koro en ng'wech. Riembo mitoka ok en ng'wech matek. Riembo mitoka kata riembo ng'amideo en ni odonje gari, en gi gazet. Nyaka riemb gari ni e yo moro mosomo gazet mos. Dong neno ka gari nitie kamikete chai moro. Chai no nyaka rit kik pukre. Dike jatelo biro madhi mos. To deko bendo deko. Jam be untie ka. So mano kaka wajumbe mopogore gi ministers. Drivers mariembo gi gini mana magi gi giwegi. To ka ok oyudo mobedo trend maber, kata en owuon onyalo kawo driver no motere training. Diuru tieg na driver ni. Penjo na ne biro kanyo nitiere kendo bentie kuma kore kawo gie mondo mineni samoro nyayudo ni luongo nyathi nyameru adieri onge kod lony e wechego mag riembo kata riembo jomideo. Bentie saminya kawo gie titero gie training moro mondo giwinjie muoch ma lisasi to chal nade kaka ne wacho ni nitie mana pok no winjo kata kuma lisasi muoche melano die no neno manotang'o. Mano luore gi mijumbe owuon. Onge ng'ama chune. En owuon en monyalo wa kawo driver to tere training. 2 weeks ma oyud certificate. An gi certificates kae ma dhigo training. Itie refresher course ma idhi chulo pesa ka Kibit. Ichulo tipunji 2 weeks to iyudo certificate ni i-qualify. En grade 1, grade 2, grade 3. So mane kaka timore. So drivers ma ok obedo trained yudoga pek e riembo jotelo machalo MP nikech en Prado ni omiye kifungu. Okia kata ni Prado ni emergency brake mare chopo kanye kinyone to ochopo kanye koko chung. Mano pok notemo. Emomi yudo ka accident bedo mang'eny e thurwa ka. Kamano Madam Lydia. Nitiere bende wechego motenre kod welfare kata neno ni ngima un kama ber kata gik machando bendo winji kendo wuoe kata twakie gi jotelogo gino mwatiso ni welfare. Bentie yo mora mora ma derepe jotelogi ing'iyo godo welfare margi. Madam Lydia, korka mijumbe ma ok obedo minister, mano drepe machalo kaka house girl mondiko. Chalo kaka watchman mare mondiko. Ma en owuon ene monyalo ng'iyo ni ng'atani
onego atere training, ng'ata ni onego bed ni achulo ne magi. To kawa ae mijumbe wadonjo tij sirikal, driver mariembo minister kata assistant minister kata mariembe ministry en driver ma otimo interview mokalo mokaw momi personal number mondik gi sirikal. Bang' mano driver ni nitie qualifications ma nyaka obedgo. Nyaka obed gi gimiluongo ni grade 3 test motimne ka kibit mar sirikal, ma barua no nyaka ibedgo. Bang' mano bende isedhi e refresher course, an gi certificates ga kai mag refresher course. Isedhi e refresher course tisetimo first aid refresher course and grade 3 test. Maduoki mesa miriemb dolika mitieki. Machak teri e ndara, machek weng'eni ni to be ni neno maber kuom higa adek. Training ni itere ji after 3 years. Bang' higni adek ka bang' higni adek. Kisedhi e training ni mitieko, inyalo chori e job group machielo. Kae wan gi job group tieng' auchiel e sirikal ka. Job group 3 mano mondiki go tich, mano job group D, driver 3. Then wan gi driver 2 man gi job group E. Then wan gi job group 1 man gi job group F. Then wan gi senior driver makuri isechopo senior, koro ini job group G. Maluo mano wan gi chief driver, koro ine job group H. Koro mogik iluongo ni principal driver, job group J. Koro kuom job groups gi, ng'ama imiyo minister en ng'ama osetimo test gi te mochopo job group 3. 3, 2, 1. Mane kinyalo chopo kanyo. So, kose mini, Morris Kisakwa ine makinyi dhi kawo minister manyien. Bas. Koro kaa en ni winjruok ni gi bodyguards. Nyaka koro winjru. Omera watiyo nade. Jogi nyaka ikawe gokinyi kama odaki. Idhi ikawe gokinyi nikech ok onyal idho matatu gi bunde. Idhi ikawe kama odaki gi time mane jatelo wacho ni uchope cha. Idhi kawo ng'asi. Bodyguard first. Bodyguard ma nyaka ikaw mokwongo. Kise kawo bodyguard, koro kudhi ka jatelo. Koro kukawe. Koro kimi ene mowacho kama nyamburko ni seche gigolo kanyo. Nyamburko mar sirikal driver mariembo jatelo bedo go 24 hours. Koro idhi kode odi. Tich imuok sa 10 kogwen. Emi chope tich kata sa 11. Idwa yudo matatu kanyo. Koro miyo mano arrangement mar transport officer. Koro bedo gi gari no. Yes. Nekech samagi wuok e tich ok ing'eyo. Samar wuok e tich e VIP akuna. Samar donjo be akuna. Onyalo donjo sa 10, sa 11, sa 12. Ineno kano dhi romne jatelo airport sa 8. Driver gi bodyguard no wuok sadi. Koro en gima sasa mochio bodyguard. Anytime Driver nyise ni wawuok to kaka giwuok gidhi. Kawa sama kama mondo wachop kacha sama kama. Ere kaka idwa dhi kawo jatelo as a driver ionge bodyguard. In case of anything idwa timo nang'o? Makelo e penjo kendo gombaka e wi kit tudruok mowinjo bed ni jarit kod jariembo bedo godo. Ere kaka winjo bed ni gitudore? Nyaka ubed osiep. Nitie gimiluongo kidhi e training, nitie gimiluongo ni teamwork. Nyaka ubed achiel. Eka tijni biro tiyore mayom. Tijni biro tiyore mayom ka un kanyakla e paro achiel. To kae bende ng'e niya, driver ni bodyguard ok en watni. To bende en gi gima nyalo negi.
Koro nitiere gik ma sensitive ma ok inyal uwacho wach tich peke yake. Wadhi kawo jatelo sadi saa achiel full stop. An kawa saa 11. To bedo bi bedo siepni. Yes. Kidek wang'e le. Bedo bi bedo siepni. Koro kusechopo, ng'ama onego bed ni jatelo nyiso kama ji dhiye en bodyguard. Ok driver. Driver ng'e kaje. Driver en ni Luka. Koro bodyguard ema nyiso driver. Sama jatelo wuok e dhode kacha, ng'ama dhi kawo bag ne moting'o en bodyguard. To koserwake gari, osepenje ni wadhi office direct koso wadhi kanyo. Office. Wacho rumo. Driver onge gima owacho en nyiso ni kendi nyisi mos office. Office kanya ma break mokwongo yudie. Koro yo midwa lewo mondo ichopi office, bodyguard ok onego samoro ng'e. Kar yo kanyo kisakwa. Yes. Ntiere samoro intiere jam kata dhugruok mar nyamburko mathoro bede apini mathothene ahinya to ma Nairobi kae. Tiyudo ka samoro iyudo ka geche ahinya to nyamburko mag jood bura kod jok moko midewo iyudo ka gin gi motorcycle siren oyuak e jam kacha cha. Ere kaka idhi ng'iyo iluongo ni route flexibility. Yes. Kamidwa ne lo kaka ne wacho ni kosekuodhni ni office. To in ming'e kaka idhi timo. Ere kaka ipangori ming'e ni kae makora dwa luwo. To kachopo kata moko siren ani kata oyo. Ere kaka bedo kae? Nitie pogruok mar ka in gi ng'ama minister man gi bandera. Nitie gari miluongo ni lead car mayuak mbele cha. Oting'o askeche e iye. Kata oting'o ji e iye. Kata en gi driver kende. Koro en sama ang' neno ka jam omoko cha. En otelo mbele. Sama oneno ka jam omoko cha, to telo to yawo. To kose yawo, to duogo chien. O reduce speed to duogo chien. Koro lui. To koneno ka jam moko tiwene nafas to kalo, to yawo ka udhi. Mane kaka timore. Yes, mane kaka timore. Nyaka ung'e ni wasemoke jam. Koro iwene nafas to kalo, to en moyawo ni yo kidhi. To kuonde ma samoro nyalo chich ni nitiere weche mag bedo na arita nyarochore. Ere kaka itimo kaka dereba seche? Sama isechich ni arita ni ok ber ahinya kata ineno ka gari moro oseluwi, gima onego tim en ni nanyisi ni kia adek gi biro nyisi gima timore. To kisechenjo route, gari mar go kokocha en onge authority, en kama angi luwono. Kama angi luwono en oluwi aluwa. En onge authority mar penjo ni ji dhi kanye. En ng'i ni sama ite onge jam to luwi ka. Kama udhi en okia. Be ok onego ng'e. Sama jam nitie to yawni. Mane kaka timore. To ponono ni intiere gi nyamburko ni be nitie yore minyalo ng'eyo godo ka ntiere wach manyalo kelo hinyruok. Samoro nitie gimoro ma ng'ato keto kata kama yienge nyamburko kata parking. Un gi lony mar ng'eyo ponono ni nitie gimoro ma ng'ato keto manyalo hinyo ngima jatelo miting'o. Mano askari manyalo ng'eyo, driver ok otimo kosa inano. Driver otimo mana ng'eyo ni to gari ni karingo. Ng'agi ni maluwa to bende unsafe kuom gari mani mbele na. To ng'eyo arita kwe moko mang'eny ming'eyo go mago mana tich bodyguard. En onyalo koni ka okane ka sawa. Wadhika. Emomiyo osiep cha donje nyakuti ka un kanyakla mondo ngima jatelo bed kama ber. E kinde mutiyo kanyakla, ere kumigore lai e kinde tich gosiep? Ke samoro dhi unyalo poku ng'iyo ming'i gi tich. Ma samoro in dereba to lweti koni samoro une jam tiwacho ni ng'iye TikTok matin. Ere kamigore lai mondo ing'e ni kae to koro antiere tich kendo ok owinja ketie ng'iyo? Madam Lydia, driver ok onego ng'i kata simu. Sama oseneno ka jatelo cha osewuok to simu ni off, pap. Gi kanyo. No communication with the phone. Kata ung'iyo machal nade. Ok onego bed ni tiyo kod simu. Nyako lor.
koselor timoko simbi nikech obiro dwari to kosedonje gari ni pap tiseloro simu ok onego bed ni mako simu kabisa ok onego bed ni mako simu en mar bodyguard ema nigi tich simu samoro simbe moro bodyguard emoting'o samoselor cha kiseyawo simu wende moko biro gochoni ok ayud jatelo en kanye koro kae makoro wajumbe ka jo constituency koro dwaro mheshimiwa idwaro mheshimiwa yaye mheshimiwa nie bura moro angi kone na dware koro ka inyalo yudo ka driver mane okodhi e training cha en gi pressure mar jo constituency jok mago simu ng'eny to gi siri mag mijumbe bende en ma en go siri en gi siri mang'eny emomiyo nakoni nyaka yaw chunyi ne tich nikech samoro gik ma ng'ato kale driver nyalo kata nindo kata saa 2 hours nikech kana pimo ni ng'weji cha dhi duogi kama ijony koro ka kelo gima iluongo ni ka okubedo osiep gi mijumbe kech nitie gik mobiro ori moko dwar ni jogene moko ng'e ka idwa timo nang'o nyaka ibed trained ni kato ng'ato ugo simu wawuondre ni jaot ogo simu ok ayud jatelo simu erego nyaka ikwong ipenje mondi kapok imako simu jatelo mama watoto gocho atim nang'o ok maka simu idwa wacho ang'o idwa dwoko penjo mane ere penjo midwa dwoko bi ng'e ni gimidhi penjino so mago gin gik ma jatelo driver bodyguard nyaka los osiep eka tijino nyalo tiyore maber eka koro mawuok ok nyal wuok mayudo ji ok nyal yudo ji mane kaka ang'e madam Lily kaluwore gi lony mari intie gi lony mari ahinya e wechego mag riembo jok midewo nyiswa ni to pacho ka bende nitiere tracking systems kata iluongo ni alert features gik mantiere nyamburko manyalo timgo tracking kopo ni nitie wach moro mowuokie kata gino bende nyalo nyiso ni nitie masira moro manyalo chiwo alert bende nitiere kose nonge system ma pacho ka mano en ga ng'ato wuon ema nyalo keto but onge sheria manyiso ni mago nyaka bedie to alafu nitiere kendo siri moko mag sirikal kata manie geche sirikal mok inyal wache onea ponono ni nitiere gi jatelo nyiswa ni samoro weche nyalo tucho wach ni yud emergency kata obedo matuo ichako nang'o ng'ama riembo minister ofise nigi drivers mang'eny so ubedo ga drivers 2 kata 3 to upangoru tich ng'ane wigni ng'ane wik manyien so korka sirikal ka to pango ber mar tich onge shida moro amora pango ber nikech ok inyal tiyo 2 weeks unyalo tiyo juma achiel to mar mijumbe to pogore mar MP moyier ma ok minister opogore en onyalo bedo ni ikwa jatelo rusa jatelo an gi shida jaoda okonyre adwa ni miya rusa juma achiel koro embe to ng'ama dang' konya en ng'a koro nyako many ng'ama konye that period miongeno emomiyo ndalo moko 2008 nakwayo jatelo ni omeda wabed ji 2 jatelo moro nando ko no pesa minyisa ne samoro yweyo mar seche 2 kende ne pacha moro dhi ni to kaka dhano samoro gi kuma in bende koriol ma ok nyalo reni ka koro bedo na ade ahinya ke mane ko joma na dhi kare kama eno ka sadhi mbele gi lere di mang'eyo ni jatelo ka ber to nego bed gi drivers 2 MP moyier e constituency onego bed gi drivers 2 mane kanyalo miyo driver mage 2 gi pangre tich ma iyud yot nikech samoro madam Lydia ok inyal kata neno family ni anyalo paro ni my second born nodongo ka ok neno mang'eny nikech
anyalo kata kao 2 months pok anene dwa kiai okanene achopo osenindo awuok pod onindo anginene sadi Friday une constituency so onyalo miyo okibed motegno ahinya e tich kamano. Pastor Collins Odindo nyisa ni oneno wayo makare wacho na nyisi ni puoch gi pak ne jariembo Kisako wacho ni kuom thuolo misebedo go kae nyaka nwachak saa 1:30 osebedo kod tiegruok mokadho kendo nitie gik makore miyo ng'eyo mano ok ong'eyo kata kamano wacho ni kaka joriembo mating'o jowuoth kata jomidewo omiyo bed ni wageng' masiche mag apaya mabiro aoyaye. Aduokie wach moro kendo Kisakwa mano motenre kod bende mana tudruok maru seche ma utiyo kanyakla bende nitie kamoro ma inyalo chwale ywak mari pono ni nitie gi ywak kisenyisa ni ber mondo mi ulos osiepe kind ng'ama riembo gi ni wuon to pono ni osiep ni okodhi kaka ne paro nikech nitie ywak ma bende osewuok kuom moko kuom jok miriembo midewo gi ni nitie kaka ok giti maber ahinya gi jok mariembo gi kendo do ka samoro ngima gi wuon ok giwinj maber ahinya giwinjo ni gitiyo mang'eny samoro chudo monjo bende chulo gi ok chuli kaka owinjore bende nitie kumoro ma ginyalo chwale ywak gi koso koro ithotho pi. Madam Lydia ng'ama ondik gi sirikal kaka an ng'ama nyalo tero ne ywak na en transport officer mamara mane jatenda mamiya instructions. Transport officer kasemiyo ywak mara embe nitie level motere mochop nyaka kuom jatelo ok anyal nyiso jatelo wuon direct mano ywak mar driver mondi gi sirikal nikech driver mar sirikal ichuli monthly kudhi safar nitie padie michulo manyaka chulu kudhi en mani kodeko mar ni safar no opore to ubro dhi maonge kode but nyaki bi yude koro nyalo bedo ni nitie jatelo ma jotelo pogore ng'ato ka ng'ato nitie kaka chwe unyalo wuok ni udhi Kisumu kata Mombasa to jatelo maber bro penji ni Kisakwa unade nitie kaka udhi nindo jatelo no chulwa wan maber or ok wan maber ahinya to kawo pesa omiyo diuru nindi ma oromo unindo gi chiemo kiny onero wugo kiny to nitie jatelo mok dewu ma kia ni uchiemo kata ukuchiemo kata udenyo kata uyieng nitie aina go ma mano to adiri mok wanyalo wuone dio pogre ma koselore gari to koti mineno kadhi ot to ma jatelo we wanang'o ipenjo bodyguard nikech motero ne ang'o bag emomiyo nakoni ka uloso osiep tubro dak maber samoro miye gimoro nokelnu to soyo fuko te samoro komiye jatelo we wanono kawuono onge wach to ko iseyudo padie mari ok onego bed ni kwayo jatelo gimoro amora mano en chunyi wuon openji ni to be ubile gimoro aparo ni kanyo winyo maber so be ubilo gimoro so it is just a point of jatelo mondo ng'e ni joge ni kare koso ok ni kare mane kaka timore to mijumbe ma ok minister ndalo chao kia kata tindo lokore kech na wuok e bunge 2008 inyalo mi pes lunch by that time nimi 100 shillings around parliament ndika menya yude chimo 100 shillings to kudhi Mombasa timi 400 shillings nitika menya ni de 400 shillings so inyalo yudo ka 400 mar nindo gi chiemo. I have my appointment letter nitika mane MP or draft and that was my payment so iyudo ka samoro mijumbe okomi upes nindo asa driver bu chuni ni ninde gari kata unyani de gari utegi bodyguard ka kiny penyoro tuger onge kaka dangi tim kinyakiri tich so magi challenges ma drivers bedogo kino gina dieri makende so jatelo luore gi en owuon be urito u kaka joge be ong'eyo ni ngima ne urito jatelo nyalo pogo pesa briefcase ko pong the whole day
to ka chopo dhiambo ni jodala atieko urumo te modong' mana mae mang' wakonyre go waduto tadieri neno ni opoge te Iwegi jotelo migi advice kisako wakonjo bende giwuotho gi gima nyalo wacho ne jotendwa ma nyalo bedo ni winja driver en ng'amo ting'o ngimani driver ok en kaka daktari mamari nyaka iti gi driver ni maber kata samoro bi penje ni to ichiew nade nitie gimoro machandi nitie moko mok penji kata ni to family ni nade kata chal ni denyo ok penji en twende ni en Kiswahili ma en twende so iyudo ka kitiyo ka wiyi opong' to tiji riembo ni ka wiyi opong' nyaka ituom gari nyaka tituom gari kata nindo ingi nyaka igori gi gari piny geche mang'eny dong' iwinjo gi gore piny to gik makelo mago gin mana miwinja wacho negi ok nindo maber ok ichiemo maber ok omi akili ni ok okwe. There was a time mana adonjo gi mitoka e bugo Narok to ninde manoinga niting'o jatelo nating'o jatelo nikech wan kode ka ma adonjo e bugo abwok ka asekalo bugo nyaka kucho omera ang'o motimore nindo noinga jaduong' inyise kamano nindo noinga tadier embe kong'iyo yudo ni adier nindo ingi kata obedo nang'o onge gimowacho unaendelea tu nokuinyore nokwahinyore kata gari nokokethore so jotendwa obed jomong'eyo ni driver is very important e ngimane sama gini e ndara nikech driver tich ne en tich rito ngimani from sama idhe garino nyaka sama ango lorie Sako wadong gi dakika ariyo kende to kuom dakika ariyo gi kapok wawacho wach mogik nyiswa ni to be ngimani te kisebedo kiriembo jok midewo bende nitie sama nisebede gi wach mar insecurity kata rochruok mar arita kiting'o jatelo to nobedo nang'o ere kaka ne handle situation machal kama asebedo gi okengego mang'eny moloyo 10 tasehandle gi te number 1 nitie jatelo mane bet ni jomoko lawo matin to ne an alert so kawawuok okinyi to ka wuok e gate taneno ka gari moro chung' kando koro gari no kaka nang'iyo ok onego imak number plate te asa a sharp driver imako number KDD to gimoro mar mwisho cha so imako DE moro mar bang letters cha KDD 821 E so imako NDE okte kech onge gari mibo yudo mar DE machalre ok ibi yudo e Kenya mondo bende kik wi wil gi kit gari ma lui so kiseneno ka gari moro lui to gimaduong' ni iyombe iringo matek migone kona achiel idhi tan iduogo romo kode idwa neno ka be odwa tan en bende so driver mariembo jatelo kichopo e gate mar jatelo ok inyal chopo nyaka e dho gate ka onge ng'amomi alert ni ubiro tichung' a distance ma ikawo cover ni in case of anything taluorora kode ka so onge ti ni ichopo nyaka gate pip ichopo e gate no itimo nang'o ichung' gi chien mi ibed gi nafas kose yawe koro kidonjo nikech ing'eni jotendwa mang'eny minyo irite gate dong mana dier so kama risk en wuok gi donjo kikalo wuok gokinyi to kenanga kindi ochako chiegi ni ang' nitie donjo e gedi cha mane kaka nyalo kwayo jotelo magwa erokamano Jack inyisa kata thuolo wa orumo second prayo kende wach mogik adwa kwayo drepe te manitiere mariembo e paya magwa ma Nairobi ni kik driver riemb komer kendo driver kik riemb kanindo ingo beda soba to wanya ok awinji ka nyalo be mano point number 1 number 2 jotendwa obed jomong'eyo ni driver en dhano mosomo tije
monego bed treated kaka dhano o kaka ng'ata moneno ka mano driver giwacho ni mano mana watchman mano mana driver gi treatwa maber kaka onego bed ni treat ji ng'ata matiyoni mane gima nyalo wacho to kamana ahinya nyakorongo jong mano kanyo en Maurice Kisakwa jariembo mag jogo mideo ka bende winjo gi iti anyato tudruok e kind derepe kod jogo ma bende giriembo en gima kare mondo nene udak maber udak e winjruok mano bende miyo utiyo makare kendo mana kata rita mari bedo motegno en twak ma bende ni wabedo ge twak mara menyo kaka mano dugo sadek gi chenro maro imore kama wadhi kelo ni weche manyien rito masani nyakorongo jong nyinga Lydia Okeyo. Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.